E weche matimore e kaunti mano ero ma Kisumu en ni jogo eko ma bende odak e alwora mar aora ma Leura e kar dak ma Nyalenda e boma ma Kisumu koro nyiso mor mokalo tok ka okelnegi tinga ma bende yawo oula ma giwacho ni osebedo ka olo pi mang'eny e miere kaachiel kod puothe ma kono ero. Chenro mar yawo oula no ero otim kod Dr. Joshua Oron ma bende olap dhoge ndong' ne kom kar chung' od burano ero ma Kisumu Central e yiero ma dwe mar aboro mar higa ni eri ka oyango ni achiel kuom ajenda ma bende en godo ne oganda en kelo dongruok e yore motenore kod wechego eko mag pith kod pur. Dak mara to adak ka puothe, to gimotimore kawuono ni ochalo na ka lek. E aora miluongo ni Alewra ni, kuom higni 3 kancha nam Lolwe opong', mak wang'eyo ni pigni noa kanye, to aparo pigno koro oserumo odok pi dok nam, to wan pod wasiko gi pi. Joka puothe mang'eny ma pod opango udi kendo utegi ogore piny, mak wang'eyo ni sirikal mane mabiro konyowa nikech wan e sirikal achiel mar Kenya, to ok wang'eyo ka gibiro konyowa. Mine mang'eny ma chuogi notho ni oko nikech pi makoro Dr. Ron mokechowa ma kawuono okelonwa tinga mabaronwa pigi ni ma kata tije ka kawuono aweyo ma be ni tinga mar ting' badi malo ni en gimirwako e ot ma pedhne pien ma um gi branget, to tinga ni adhigo adhi pedhone pien ma ume gi branget nikech kaluwore tich ma kawuono aneno gi wang'a ni. An mawuoyo ka pi osesanda, an mawuoyo ni nyikwaya gi wuoda ni oko panga panga kama giyute be onge. Sirikal mar kaunti osebedo ka wuondowa to kikonyo. Gomos. Mara en Rosa Adhiambo Otieno. Achika Sagam ka. To kawuono amor. Nyicha wacho ni siasa ok adwa goyo. To kawuono tadwa goye. Ne ng'a? Dr. Ron mochung' buta kani. An mawuoyo kani an gi lit ma ok ber bere. Pod adak oko nyaka sani. To kang'iyo oda tadwa kata ywak. Nachulo ot to an gi ot. Ok adwa luongo nying ng'ato. An adwa pako mana Dr. Ron. Nikech gimokelo lich kendo moloyo. Dhako ka nigi nyithinde kanyakla achiel to mor. Kata gimadho manyuka to nyithindo mor e odno te. Dr. Ron, Nyasaye omed gwedhi. Amen. Kik be iluong nying ng'ato, luong mana nying Nyasaye, nikech gima ng'ato timo ne ng'ama chielo onego bed ni koma chielo ok tim nade, ok ng'e. Ne jogo modak Nanga gi Dunga, odhiambo ma kawuono wan gi thuolo maber mondo wane kaka wakonyo wach manika mar pini. Gi nyinga an Joshua Odongo Ron, an achiel kuom jochung' ma Kisumu Central kendo achiel kuom johala ma Kisumu ka. Odhiambo ma kawuono nyo awuok oko kaka achiel kuom jogo mohero dongruok mondo wane ni jowa modak Kapuothe, jowa modak Nanga, jowa modak Wigwa mondo pi mathagogi pile pile mondo wane kwanyalo yawo wang' aora mondo pi odhi e nam. Awacho ni aora miluongo ni Alewra ni, aora miluongo ni Wigwa osathago jodalawa modak e tie aora ka, modak Kapuothe higni mang'eny. Kanya wuotho ei Nyalenda to wachna ni mana achiel kuom gino mathago joka. Omiyo an awuok oko ni mondo ane ni wabaro wang' aora ni. Wang' aoregi mondo pi mathago jodalawa, momono jodalawa dak e utegi, momono jo Kisumu Central dak e mieregi koro gipango udi mondo odog e udi. Gima watimo ni watime mwachop kode Kapuothe mwalo. Koro ka wachake achaka wan ka ndalo moingo 3 gi tinga mwakelo kani. Tinga ni wakele e nengo mar 600,000 mochungo kani. Omiyo adwa wacho ni jothurwa, An awuok oko. Awuok oko mondo achung' gi jo Nyalenda bi ma pi tero, ma pi thago, nikech ma giminyalo geng'. Gimwachako ni en mar geng'o wach mar pi mapong' okinyi godhiambo madaro jothurwa. Omiyo an awuok oko kaka achiel kuom jochung', achiel kuom jodongruok, achiel kuom wacho ni Kisumu manyien en dongruok.